ne riwruok mar chama kose ne riwruok mar paro kose ne riwruok mar dongruok? Gima nyalo wacho Trevor en kama. Sani kwa wacho ni joluo oriwore, to dibed ni ok wawacho adier. Nitiere pogruok e kindwa kaka oganda. Sana nitiere pogruok nitiere jomoko maneno nego sir telo mar jaduong' William Samoei Ruto, to nitie jogo ma pod neno kagiwacho ni pod onego gidong'ie chien matin, ka gin gi pachgi moko mopogore. Gima timre en ni gombo marwa, kaka gombo mara, en ni joluo onego oriwre. Kaka wawacho gande pile, ni wan joka nyanam, odwa en ot achiel. Tekowa kaka oganda, momi ineno kiserowa pile. Kendo ineno ka wan ng'ato ka ng'ato kuom jomowuok ni dwaro kombe mag bedo ker mar Kenya ni, giduto te gigombo joluo. To gigombowa mana nikech joluo osebedo ga kawago kura kanyachiel, kendo osebedo kwa tiyo kanyakla. Emomiyo gombo marwa mopogre gi matimre sani en onego bedie ni wariwre kanyakla achiel kaka oganda luo. Tadiera manitie en ni sani pod nitiere ywaruok. Emomiyo jomoko kuomwa, we are coming from this school of thought. Wawuok e school mapod wacho mar paro, mapod wacho ni wan onego pod watem mondo waserre, mondo ni obed ni kata jogo mawacho ni jaduong' Ruto onego dogi, gi joma pod wacho ni kik onego dogi. Onego bed ni wan wawuoyo jomoko kaka an position na kalure gi makero setimo, kalure gi nderni mwaseneno, kalure gi jowa mokete telo. Mano kochakre gi Mbadi, kidhi Opiyo Wandayi, kidhi ir Attorney General, kidhi ir jowa nyaka Dr. Luga Giri. Magi yawuot luo nyaka Tandi Meli Giri, moket kumoro maber mwanyalo neno. Koro waneno mana ni sani kaka wan ni, ere kaka wanyalo kelre mondo wawuuru kanyakla. To pogruok mar paro ok kel sigwe kindwa. Ma kende gi mana yuago ne thurwa. Ni kik wagore too much matamowa koro ni mondo koro reconciliation cha bet matek. Position mara kata kuma chung'ie en ni onego watem mondo kata jowa mowuok oko, miparo no balo oko, miparo ni ok support kaka waneno, nikech ok wanyal kata mane utewa kumwadake gi mondwa Trevor. Samoro ng'ato ka ng'ato nyalo bede gi pache moro. But at the end of the day, pod angutino, pod uninda ukuotho, pod ugombaka kanyakla. Emomiyo kwayo ni mondo oganda mar luo kik waring matek ahinya mondo midwachwa mondo ni wariwre wabede gimoro achiel ni, kik wadwanyre ahinya, ni wagore ahinya, ni wadure ahinya, ni wanegre ahinya, mamono wa create room for reconciliation. Koro nitiere gima the actual thing, gima nitiere sani matimore, to gi gima wagombo ni mondo timore. Gima gombo no timre ni wabed gimoro achiel, to gima nitiere ground mar adiera en ni nitiere pogruok. Koro ere kaka wanyalo bridge this divide. Lavenda, ang'o makelo pogruok e paro ni? Pogruok e paro nyalo kel gi weche